yor miyo ji nyiero ni kama koro achopeni us piny pogne ng'ato ka ng'ato pokne. Ok ang'eyo ni kama wachome koso nang'o, koso nitie gima wanyalo timo nyakwara Monga Jwang' ting'wa duto wan go kitelo ma wayiero gi keto jogi tese. Kik waling' aling'a to gik moko kethore. Skul un go e gweng' kik wang'i ang'iya duoko mar sikul, wang'i anena kaka pesa mar sirikal kowo to itiyogo nade e sikunde mekwa. Weche mag pesa gi weche mag sirikal mar kor gwenge pod omit ni nyakwara Monga. Jomokalo chien Ramogi FM gi Ramogi TV chenro ma kaka wanene ne watuomo wach mag jochiw thieth 382 ma yande ochungi tich kod board matayo chenro mar ndiko ji tich e kaunti ma Siaya. Ndalo 4 bang'e gavana ma Siaya James Orengo nyoloso bang' ka County Assembly ma Siaya bende wacho ni kor juma ni gibiro bedo kod bura moro moyiedhi mar gwelo kendo luongo jochiw thieth go mondo mi gichiw ywak kendo ng'ur margi. Jod bura ma sanja moko moke kaunti ma Siaya bedo segolo duondgi ka wacho ni ka dibed ni ng'ata ng'ata nokawo mit bilie ma ochiegni wao kendo wuondo jo chiw thieth go to ng'ato ka ng'ato biro ting'o nama msalape kende en owuon. Winjane ka gavana owuon noloso bang' ka Ramogi FM gi Ramogi TV menyo wachni e wang' oganda. Winjane na nyakwara Ramogi. Petition dated 15th September from a number of persons named in the petition expressing concerns for purportedly having been unfairly dismissed by the county government of Siaya from service in the health department. A similar petition has also been presented to the County Assembly of Siaya. At this stage, I do not wish to compromise or interfere with the inquiry or intervention that will be undertaken by the County Assembly or any other investigations that may be launched by the agencies of Kenya's criminal justice, the County Assembly and agencies of the criminal justice system to carry out thorough investigations and expose this scam for what it is. It would also be necessary to conduct lifestyle audits on some of the individuals who could eventually become persons of interest. Noting the public outrage over this issue, we urge the Assembly to conclude this matter in a fortnight, is to engage with the victims and address their plight in the context of the manner in which the issue arose. There are clear procedures for qualified persons to be appointed and deployed as part of the staff establishments. Jobs must be advertised, applications must be made, and interviews conducted. That is the only path for qualified persons to be appointed and become employees. We are saying, if you know you have taken money from innocent Kenyans in Siaya, you promise them some job, please give them those jobs. You know, we don't want a situation where jobs are for free. There are people should be employed, just you do interview, you are hired. But in case you take somebody's money, please give them those jobs. I met so many people who are crying and saying, I sold my land, I gave them 500,000, 400,000. They promised me a job. I was given a letter. I reported. I worked for 8 months. I was told a lot of powers as governor. You can fire. You can invite DCI to investigate. But more importantly, you have to take action and fire those officers who are involved in those malpractices. Because we don't want our county to have a very bad name. Mano Jaurgura Malego Songa Sam Atandi Jakom mar budget bunge mar piny committee mar budget bunge mar piny Kenya bene kanyo cha joduonde e wach ni senior ma wach mani lose kendo gi kukune un gi Ken Muga kachiel kod governor jomukalo chien to chal ka gima uchiwo jomoke nendo. Awinjo kanyo ka governor wuon wacho ni wabro nyenyo gi elela kata ka ochuno wanon kit gima gi lifestyle audit kuom thuolo ma jumbe a fortnight nyako yud report. Be ma oromo koso gina tielo dhongere ratila aboro. Kisungu ni komoro miluongo ni rocking chair. Ye rocking chair.
Fred, rocking chair ni chalo nade. Utio nade. Luoro. Yani rocking chair kibete tidhi mbele gi chien. Idhi mbele gi chien to kisudi. Idhi tiduo to kisudi. Mane gima se governor mara temo kan. Yo chalo paras moro ma keto na nyithindo. Koro wuondo gi ni paras. Ine ma kore yude. Nyathi moro matek. Ing'e ni ne wawacho ka ni investigations masia gi yot. Okidhi kite county assembly. Okidhi. Idhi adhi facility tiko ni VOJ mawacho ni no cham pesa ne tiyo ka tiyo dweche ochiko. Ng'ama no kelo VOJ ka. No biro gi barua kwa kuom Ken. Tidhi ir Ken. Tipenjo Ken ni Ken in ng'ama no mi VOJ mondo deploy Madiani sub county. To Ken wacho ni ato VOJ ni nagolo kuom JBonyo emano kona na deploy ye kanye Madiani. To an be dipenja penjo tipenja rito wuod mwalimu to koro VOJ ni ago kanye mondo ke miye Ken mondo tere Madiani. Takoni oyo jatenda ma Fredo Gweno emano oro na list. Ukona ni VOJ atere Madiani, ukona ni Stafford atere Ambira, ukona ni Obado atere Yala. To koro wadhi Fred, tipenjo Fred to ito list ni wuok godo kure. Jogi ni agodo kanyo. Yot malich. Ing'e ni the moment miwacho ni jogi sijui ni county assembly timo investigation. To kiwinjo ka MCAs gi moko ba wach wechegi. To kone ni jogi ok biyudo haki e mbele MCAs masiaya. Nya neno kamoro tuo mowache WhatsApp group moro. Maji openje ni to kara koro kama gi joko ma onego bi iri kama nyo haki gi tema koro isebolo wach mikoni mago gik moko biyiego. Nidwa ketho godo nying governor. Temo wacho ni county assembly no ketho pesa kuom keto lende gazette. Ok na temo wacho. Mane timore. Gina mag wuondo wang'. Mago na mag wuondo wang'. Nikech kada mana jakom mar board kane waketo clip mar jo mokalo che no wacho ni ne gitiyo gi DCI matemo loko yango jotijegi. To nyithindo go jo chiuthieth go yande kane log tich mar county Masiaya. Nyocho wacho ni gidhi ka DCI to ngiso ni gin kanyo pogerawe kata. Gikia gima wacho ni giseti. DCI wacho ni kanyo gionge. Korengo, Governor Mamara, wacho, oluongo gini ni we want to expose it for the scam that it is. Yes. Enong'e nade ni gino scam.